Happy Sabbath kendo machiegni chenro mar wuodh geno kaka senyisi en kidieny mar lesson ma odiochieng' ma kawuono wadang'e anena ni to puonj ma kawuono ang'o ma bende koro losoe puonj ma kawuono uka wasebedo kwa ng'iyo lesson ma bende kuoto ma pod wadhi godo nyime yweyo kuom Kristo. Kawuono bende wadang'e anena kanyo nengo mar yweyo. Juma mokadho ne waseng'iyo kanyo chakruok kata roots nyanonro mar kaka bedo maonge yweyo bende koro nochakore. Wan gi jayalo Charles Odinde mar Kisumu Central SDA Church ma wantiere godo odiochieng' ma kawuono mondo mi wang'e anena to koro puonj ma kawuono ne ere kaka bende koro puonj mage ma bende koro wayudo kuom nengo mar yweyo. Mano odiochieng' mar ma kawuono kapok wachako kidieny mar lesson to wayudo alam. Wuon mai polo malo duoko niero kamana ahinya okinyi ma sani sabato ni kendo wachako wayudo thuolo mondo walos kod jogi ma bende koro nenowa miwa roho mar maler mondo koro otawa kinde duto te wach ni ochop negi kendo gine puonjruok malach ahinya e puonjruok ma kawuono nikech osanying Yesu Kristo ma jawaro. Amen. Happy Sabbath jalo. Happy day. Happy Sabbath and good news. Machiegni ahinya. Wadang'iyo puonj ma kawuono en nengo mar yweyo. The cost of rest. Nengo mar yweyo ng'ene nikech waseng'eyo kwa yweyo kuom Kristo ma bende ng'iyo ni to nyanonro mar kaka yweyo nochakore mano joma mokadho puonj mano puonjore joma mano mokadho. Koro wadang'e to nengo mar yweyo ni orom nade to en ang'o ma bende koro ilose. Ting'iewe kanye. Mago duto te. Nengo mano gik minone nengo te. Kendo ka ing'iyo picha kanyo kwa picha kanyo yudo ka nitiere ng'ato moting'o kendo ma symbol mar hera gore love kamae to ting'e bachal no fuadhore go winjo ka oting'e kamae nyiso ni hera no bende entiere godo oneno kamano en achiel kuom gik ma bende koro wadhi lose. Wach wich wuok e buk mar Zaburi 1 verse 10 ma wacho ni Nyasaye chwena chuny maler kendo duogi chuny mogik kare e iya. Mano Zaburi buk mano ndegi Daudi ahinya thothne. Kendo ka kwa somo ndiko bende koro nomiwa ka ji wacho ni ji mathoth neno ni kod chandruok mar yudo kwe ka achiel kod yweyo kata mana matin kende gikore mar chulo nengo ne bombe madongo nitiere udi miyudo e mbui mago mag internet gine gik ma bende koro ilose kanyo. To wacho ni ng'ato nyalo tiyo godo nono maonge chudo to ka inyal ng'iewe kuom kinde mar saa achiel. Chike nitiere mar chiko kaka itiyo kodgi, onge koko bondo onge welo malimi e kinde makamago. Ma nyisa ni koro gik ma bende dwarore e kwe. Kendo ka wadhi nyime kanyo ma wang'e matut bende ka wachikore kanyo wach ni yweyo madier bende ni kod nengo manyaka chul. Kinde moko ka laktere ne luorore kendo konyo ji kokalo kuom kuonde kelo weche dwaro ni mondo wayie weche magiwacho ni ng'ato ka ng'ato chiko kaka ngimane biro chalo. Kendo ni yweyo en mana gima ng'ata nyalo yiero kendo chano kaka odwaro. Kata kamano ka waparo wach ni matut ahinya to wafwenyo ni wan ema wan kod teko mar kelo yweyo madiera e ngima jalo. Wachopo kanyo nikech wadhi ng'e matut ahinya nengo mar yweyo, the cost of rest. Ang'o ma bende koro ka item nyiswa kowuok kuom that Psalms 51:10. Achiel kuom buge ma Daudi ondiko en Zaburi 51 kendo jandiko wacho ni oywagore kende owuon. Weche madongo chakore kono kichako verse achiel kila Nyasaye kecha nikech herani mosiko. To kochopo 51:10 to mano jandiko wuoyo kuom muma machon, loko machon. To loko manyien to wacho ni Nyasaye chwena chuny manyien kendo miya paro malong'o mopong' gi luor. Kidwaro gik ma dhano nego bed ni bedo go sani en yweyo. Juma mokadho nyan gwasewa the whole week. Nya bede dhoda yweyo. Aneno kaka muya kadho to gi kata samora dia gabal matin do nam tacha kaduoge on. Nya aneno ka duogo Kisumo ka kan gi teko. I'm refreshed. Nikech yweyo. Ayweyo. Kendo nya fwenyo nyoma murpo nyeto ibiro dala akona biro yweyo. Little biro gwase na yweyo. Kila yudo kaka yweyo ne gi teko. Adak Mombasa ndalo mang'eny. Aneno ka wazungu waloka biro yweyo Mombasa. Samo donjo mokwongo msungu rachar kabisa. To oyudo ko bede kuyo the whole day. Onda nenda chimo na penjo. Netamo misungu nindo the whole day wange muumo kama kuni modongo wa weya. Kendo ketiko joma chedo ko chako lokore makwar. No biro ko rachar. Ogombo yweyo. Jandiko wuoyo kuom earphones ma jimi kete itegi. Ni mago bende ng'ato dwaro no kodwar koko. Na neno gima kane university moro nitie ka Garissa. Ne ji othoe ka jo Al-Shabaab nodonjo. Nikech nyithindo ma nyiri gi chuo ne wacho ni yweyo giketo earphones e itegi. Koro kata bunda ywak oko giwinji. Odwa yweyo. Jomoko tie monya nyaka yath mondo ywe. Jomoko twero nyaka sandan mondo ywe. To afwenyo kendo lesson bipuonjo kawuono the cost
of this rest. Kare en gi nengo moro marach to gi maber. Okelo weche maber kit ngima. Okelo weche maricho. Wach mogik machaka neno kendo en niya, kare monego wayue to wayue ka wan jo-Kristo. Kendo yweyo ber to moloyo ng'eny wasomo chien kocha ni yweyo manochwe juma mokadho ne en yweyo mar Sabat. Bobro dhi nene mbele kaka ngima dhi malo. To gini wach mogik machaka neno kendo ni kare yweyo kuom ja-Kristo. Kare gini kata in gi leave. Kare kata gini station ka be ji yweyo. E gini jomoko bende retire nikech odwaro permanent mar yweyo. But yweyo maber en kuom Kristo. Samo yweyo ni to chwenwa chuny manyien. Kae to gi paro molokore mondo bed jo-Kristo. Ero kavana yweyo maber en yweyo kuom Kristo. Wato bende wabedo kwang'eyo kuom dweche dek mabiro. Juma ne wabiro rango machiek ahinya kuom ngima ng'at ma chunye ne chalo gi chuny Nyasaye mondo mi wafweny anena kaka noyudo nengo mar yweyo madiera mar Nyasaye. Ng'ama ne chunye chalo Nyasaye ne en ng'ama ong'eyo Daudi. Mane wacho bende koro dang'eya. Mojony kendo mor. Mano chak tich mojony kendo mor. Nyiso ka ni odhiambo moro mane piny okwe Ruoth Daudi ne ok ni kod kwe kodak e pare mar ruoth ewi tado malo. Ne owinjore obed kod jolwenje loka machielo mar Jordan. Ne owinjore obed ni otelo ne joge Nyasaye mondo lo jo Amon kendo mondo koro nokel kwe e piny ruodhe. Mane wacho bende koro miyo kanyo. Tiwacho kanyo mojony kendo mol gima ne waseng'e kendo waseng'e be kendo kinde mano mokadho kan wachako lesson mojony kendo okele pattern machielo ka koro jalo ka apani iwuoyo kuom Daudi tere kanyo kod chiwre Bathsheba. Ma ang'o mabende koro puonjre ka mojony kendo mol ere kaka Daudi kendo koro ne kae ojony kendo mol. Muma wacho ni en season mar ndalo mar lweny. Lweny ne timo ndalo ma piny nigi oro. Sama ne piny okweno ndalo ma koth chwe to ne ji odeche puothe. To ka ndalo mane oro chakore to ne laro lope to lweny ne dhi nyime. Muma wacho ni jo-Nyasaye ne ni oko kendo ne gidhi kedo. To unfortunately kisungu mayot ni Daudi nodong dala. Kaeto muma wacho ni chunye ne dang'ni. Gima chunye dang'ni namba achiel en ni jolweny gi sanduku muma ni kanye. Ni oko kini e pa. Koro pat ang'o motimo to report mane obiro kawuono. Kaeto waywe matin malo. Koro idho gorofa kata gorofa gi nochakore chon. Ok oger gi kawuono. No wanda na winjo history mama wacho ni nitie kata hanging gardens mag Babylon. No ger maber. Flowers moko ni kete moko ne nan tikete mikete otende madongo gi. Ne gichakore chon. Koro ka gi dongo to gi ng'iew piny. Ne giluongo gi hanging gardens. Ne gichakore chon. Datego muma wacho Samuel mar 2 11 nyaka 5. Daudi ko ng'iyo malo to wuotho mos e gorofe namba 1 oneno kaka piny oger. Kidwa ng'e Kisumu City ka idh gorofa. Neno kaka buma chalo, neno kaka nam ni kanyo, neno kaka ndeke piyo, neno kaka rero ringo, kaka ji wuotho gi matokni. Ber moloyo. Kaeto gimoro timore. Mswahili nowacho wach moro achiel ni macho haina pazia. Oneno mama moro ka luokore. Kare ni mama ni ajaber. Jaber pase. Aber to ni wang'ato. Gima ber ni ok berna. But mama wacho no jaber. Kaeto kosebedo jaber to onge pasia. To neno. Kaeto koseaye wang'i to chunye donje ma en gombo. Kaeto nikech en kiteko kaka president owacho ni openjo macha chinga ni macha chiwure jariti. To ng'eno ura achiel kuom jolweny ne ni oko. Kaeto odhi oluong ne koni kendo dhako noka. Muma wacho ni at long last notero rekode. Kaeto nyathi onyuol. Gima puonja ka achiel niya. Tang'ane kuma iyweye. Tiweyo nang'o? Tiweyo samane. Nikech Daudi yweyo samarach. Sama jolweny ni oko kedo. Ing'eni puonja kata mana sani. Nitie jomoko mobedo makata le moko chunogi. To gikia ni sani monego bed ni leme moloyo. Nikech weche chopo kumarach ma koro mor manyowan go chotore nade. Orumo. Kiwuotho kanya Kisumu ka chopo Gwasi machaka duogo. King'iyo kaka piny chalo. Piny mermer. Piny otu. Weche richo. Mor orumo nyaka gwenge mapiny. Daudi yweyo e samarach. Muma wacho ni koseluongo mamano to terorego. Kaeto gimochako timore kendo Nyasaye ma jang'wono ich owuoke. Wadhi neno kaka otimore bang' mano. But gima fwenyo kacha ni adieri iyweyo kanye. Tiyweyo nang'o? Tiyweyo sadi. To bende kumiyweyono monego iyweye. Emokelo Daudi ngecho dhi kumoting'ore gi malo nyiso no neno gimoro amora. Oyweyo sama ji odhi e lweny samarach ahinya. To yweyo gi ng'a? Tang'o miyo yweyo. Mago penjo bende nyaka penjre kanyo. Kendo kanyo ni koro Daudi noparo ni gombo mane otimo ling' ne biro dhi
ma ng'ato ok ofwenyo. Kata kamano Bathsheba koro ne ni kod ich to chuore ne ni oko mabor. Mano wach mabende koro waseng'eyo kanyo gima notimore. Mi koro wang'winyo anena to koro luongo mar chiewo en gima pod dhi nyime mane wi wacho nogono. Luongo mar chiewo e kinde mane ngima Daudi nitiere kind akuru ga sumbi, mano kinde mane ngima ne nie chandruok malich miwuoro nogono. Kosedonjo tem. Kosedonjo tem. Ema ne nitiere wach maber bende. Nyasaye nooro janabi ne Nathan kod Daudi ne gin joma ong'ere maber, ne ging'ere. E kinde motelo Nathan nosebedo ka ng'ado rieko ne Daudi kuom chenro manodwaro timo mar gero hekalu. To e kinde ni koro janabi nobiro gi tich machielo opogore mondo otim ne ruodhe. Ang'o ma puonj mane ma Nathan koro nobiro nego Daudi nikech noseng'eni ka giromo to en advice mochiwo ne motim mar gero hekalu. Ng'e gima nofwenyo, advice achiel kuom gin Nathan. To gima Daudi ne kia ni kare onge siri mane kind dhano gi Nyasaye. Nyasaye ong'e kumoro amora. Jeremia wacho ni taringa pond kanye. Ka dhi e bwo pi nitie, ka biro polo malo nitie, ka ne muya nitie. Kuma dipo ndie onge. Adam notemo. To penje ni kanyo ok ni Nyasaye ne kuma ne nitie. No wach gi dhoge. Winjo duodi ta timang'o? Na pondo. To pondo e bungu ma Nyasaye moloso, opondo e puodho ma Nyasaye moloso. Ne ok onyal pondo. Joma ng'eny ositamo kata pondo. Inyalo paro Jona notemo pondo. Noko nyal. Joma ng'eny ositamo pondo. Koro Daudi temo mondo pando wachni to tamore. Kae Nyasaye oro Nathan musiepne. To Nathan gone mbaka moro mamit kabisa, okelo ne weche madongo. Ing'e joma ka nitie joma ng'e kwero. Ing'e gima thago jo kanisa gi joma winjo gi joma nenowa. Joma ko kia kwero, joma ko timo gimoro. Nathan ochako ne maber kabisa ni aja moko moro ne nitie mane ni jogo ne gi ngero moro. Ngero moro romba. No wanda kar Yesu Yesu ne puonjo gi ngero. Ngero is very deep. Inyalo somo weche mang'eny. Between the lines. Iwinjo kae to ko ne nitie jamoko moro ne nigi rombe mang'eny. To chan be romba di romba chiele i rombe ng'atcha ni to ka wendo jamoko biro to kar mondo ka rombe ne mang'eny ka okaw rombo jachan Daudi in di tim ng'ano na ai ruoth yo wang okacho ng'ane timo na ng'ane ko mano ng'amok dagi mano ng'ama kitarach kai Nathan dwoko ne in e ng'ato ofwenyo ne kare ng'ano ofwenyo siche to kele yo mayot nikech namba achiel Daudi ruoth nyanego Nathan. Namba 2 Nathan ni advisor mar State House. To namba 3 Nathan be ja Kristo. Kaito ebo jakwatho ng'eyo koro ging'ere chon. Oseto ne maber kaito wacho ne ni ka de an danege to kone ni in ire ng'ato nikech seng'ado buchi mar tho kendi. Kare samoro nitie jowinjo gi janeno ma ng'ado buche jomoko buche modego bende na magwa. Ing'eyo jaluo nowacho ni nitie buru moko nitie monyalo kunyo to wane mwanyumore. Eka Daudi owuoro ahinya koni tho ahero wach mondiko e Wespra Samuel Mare apar ahero Zaburi 51 verse 4. In kendi ema sekethoni katimo gik ma ok ler. Kuom mano ayie kare kiyala kendo king'ado na bura. Owere gi Nathan mukelo report ne uwe gi Nyasaye in kendi masetimo na kendo king'ado na bura tayie jawinjo gi janeno puonjowa ni samoro ntimo ng'ado bura ne jomoko kare bura mondego bende man go tang'ahinya when you become too judgmental in issues nikech moko nitie ma in monego beni mkanyo jandiko monowacho yan in iwacho ing'ado ne wadu bura nikech poko yudi ayuda nitie richo ma otimo waneno ma Daudi kata kare moro otimo weyo puonjo wa kit ngima jahera ni adieri ng'ado bura kod ne Nyasaye Nathan okone ni ng'at midwa ng'ado bura ne ang'oni isi ng'ado bura kende tikoro ka ni siem mane janabi osemo go Daudi no mako chuny Daudi ahinya pache no chako tiyo richo no nenore kaka richo adiere yore duto chunye no kulore e nyim Nyasaye ko nyiso ni oseboth ka dhoge tetni wacho na setimo richo e nyim Jehova Nyasaye gik moko duto maricho ma osetimo gi moko chako duogonwa kuwuok kuom joma wahinyo nyaka kuom Nyasaye bende. Daudi notimo richo maduong' ahinya ne Uria kaachiel kod Bathsheba kendo koro nofwenyo wachni e yo makende ahinya to mano duong' ahinya ne en richo ma bende koro notimo e nyim Nyasaye mane duong' ahinya nikech richo matimo e nyim Nyasaye me bende koro nofwenyo ni mano gima bende koro osetimo. Samuel bende mar 2:12 sabiro bende nowacho ber kanye kata nowacho ni Daudi niya ine ng'atno mano wach bende wasomo kacha Nyasaye ma Nyasach Israel nowacho kama ne ayieri mondo ibed ruoth Israel kendo naresi lwet Saul. Winjo wach ma bende koro nitie kanyo makara chopo e telo mano mokwongo ma watieko godo lesson ma wadhi godo nyime gi lesson kwa gamo yweyo goduogo dhi nyime mondo ng'e anena ni to koro wach bende nengo mar yweyo chalando wasewinje kanyo ka kodhi mwachope Daudi gima Daudi notimo to kod kaka bende richo ne dongo fwenyore. Wadhi kwaduogo twang'e anena ne ong'wonne kendo wicho wilgo ong'wonne kendo wicho wilgo en question
wadhi ng'iyane to ang'o miyo kete e yo machal kamano. Mana Nathan gi Daudi pod wadhi godo nyime, kete mana e Lolwe TV. Machiegni kendo bang' gamo yweyo ma wase yudo kanyo, mayudo wer mower kanyo to kod Nyankubu Youth wero kanyo ni Niguze. Mana ema bende koro wadhi godo nyime kae ka wang'iyane na koro puonj ma kawuono nengo mar yweyo. Wasedhi kendo wang'iyo kanyo luongo mar chiew. Jalo machiegni kendo. Wang'iyo koro wadang'iyane na kae ong'won kendo wich owil godo. Ka ang'o ma bende koro wadalose, ang'o ma bende koro ipuonjowa kae. Ang'eni en pogi ma pod wuoyo kuom Nathan to kod Daudi cha. Ong'won kendo wich owil go. En question. Ing'eyo nitie gimiluongo ni ska. Eto bisiko manyaka chien. Mbala moro nitie. Ka ing'eyo dendo ka pala nogwaro ne. Oksano. En gima nendo. Skano biro remain. En osiko nyaka chien. Ema gini luongo ni guilt mare. Tiende ni conscience mare kone ni oyo ka to ng'wonona to gimoro natim. Ka to gimotimore ka en ni okel condition. Ng'won to ng'wonini to nyathi munyuolo no biro timo biro tho nyaka bitho. Koro nyathi no tho. Iyudo ka ber saba kochako nyuol kendo ma koro Solomon gini wuoke lakini nyathi mokwongo to timera no tho. Obedo kamano. Koro Nyasaye oro Nathan kendo dikone no ng'wonene. Ing'eyo gima fwenyo miyo gima ng'one Daudi mi Nyasaye wagiri ni chalo kode jawinjo gi janeno. En ni kaka noduogo kuom Nyasaye karo pogore. Ingen momo wacho ni oa malo oolo buru kuome. Ogolo lepe mag ruoth mabeyo kano rwako koti to golo. Gane picha ko Uhuru Kenyatta ogolo lepe mabeyo mag ruoth kae to rwako guguru to oolo buru kuome kendo okochiem olemo. Kaka no dog kum Nyasaye nopogore. Ema Nyasaye oneno Nathan to kone dogi kone no time nade ong'wone problem achiel en niya nyathino nyaka tho. Skano pod biro bedo ni nyathino to tho. Kae to 103 kondiko Zaburi wesa 3 wacho ni en ema wayo na richo na duto kendo ochango tuoche na pep. Namba 1 nitie geno kuom Jehova ka oduogo kuom gadieri. Namba 2 onge richo monyalo timo ma Nyasaye ok nyal ng'wononwa ka wakwayo gadiera. Namba 3 ayudo ni richo yombowa irrespective kuma wantie. Tiende ni onyuolwa richo, wadak e richo, bendo wadonge richo, to kaka wadok wa repent kare pogore. Winjo jawinjo, ng'ato ne jajuok chon, to kaka odok obedo ng'at malong'o sani, en ng'wono ma Nyasaye mondo tur gi chunye chutho. Emiyo nowacho adieri, Nyasaye chwe na chuny manyien. Gim chuny mokwe. Tiende ni chuny ta en ga hena, to gima dwaro ka en chuny mang'o manyien. Namba 1 machaka neno kendo ka nyaka bende Daudi noparo matut ahinya kuom penjogo e kinde mane oneno ka pinje ruombore. Nyathi manotho, jaode mane onge kod kwe, siganda Amnon kod Absalom mawuode gin mana ranyisi ariyo machandruok mane biro mako joode. Weche bedo matek ne Daudi e kit ngimane bang' koselwar. Tagoero kamano kuom jawinjo gi janeno ni kare tija gi tiji en ni ka wasefwenyo ni watimo richo wawe tamore wawuoge lela wayangi me Paulo wacho ni richo motimo lela en ikume lela mondo joma nene wacho ni to kumni na die no wanda chimwa dhi e polo to ko yawo e judgment hall kuma wantie ibiro kel sinema madung manyiso kuonde mana wantie kae to wacho ni Nyasaye ngado bura kare kama kaka neno kendi to decide ni apenji to Jesse onge do Jesse bidwaro tikolo na profile mari to ang'eto chala Nyasaye ngado bura kare ibiro kete wasi ja neno gi jawinjo ni Nathan koduogo to kono Daudi ni Nyasaye ong'wono ne to nyathi toto puonjowa ni nitie scars nitie mbala moko manyaka dong kuomwa kendo Paulo wacho ni mbalage ayudo kuom tich na mane pek e piny kuma nantiere kano chwade kendo sande to mago omiyo muma wacho 53 Isaya ni no sande nikech richowa kendo wounds mano kadhe ne gin magwa ado medo jawinjo gi janeno teko ni kada nitie richo moko manyalo timo to the best option en ni wadhi kuom Nyasaye nikech okobi pondo ne en ne gichako mar mon. Ko samo bende gima Daudi wacho ne dware ngimane ka achiel gima no gombe chunye. Zaburi kanyo 51 sa achiel nyaka biro. Nyasaye kecha nikech era ni mosiko ywe richo na duto kuom ng'wono ni maduong'. Luoke timbe na mamono kendo puodha kuom richo. Yie ne timbe na mono kendo gichando chuny seche to in kende maseketho ni ka timo gik ma ok ler e nyimi kuom mano. Yie ni an kare kiala kendo ka ing'ado na bura. Asebedo ka timo richo chakre ndalo mano nyuola adier nyaka chieng'. Mane mama omako e china asebedo jaricho to chuny man gi adiera ema
gima idwaro. Omiyo pong' parona gi riekona, gol richona eka bed maler kendo luoka mondo abed matar moloyo pe. Mano ka no confess. Olemo. Emomiyo kinyisowa ni kare koro Nyasaye nowacho ni ng'a chal gi chunye. Daudi. Kata osebedo nosetimo gigo te. Ere ji bende koro wacho ni ka Nyasaye ne nyalo ng'wone Daudi kuom gik manotimo. Koro en geno mane mabende onego bende wantiere. Wan gi geno. Wan gi geno. Ni ya ka wadok kaka Daudi dok. Kaka Daudi no Nyasaye ng'wono. Nyasaye bro ng'wono. Erokamano ahinya wang'ene na gimoro manyien. Gimoro manyien jalo kae. Ikonowa ni bang' ka Daudi nosehulo richone ka ok omakore gi wach moro amora kata temo menore kuom wachni, nodhi nyime kokwayo ng'wono kuom Nyasaye. En ang'o mabende kono kwa Nyasaye mondo koro notimne kae gimoro manyien mane Daudi kane dwa. Daudi otimo trick ka. Yes. Ni ya kosefwenyo ni odwanyore gi mama cha, to Mumba wacho ni oor mondo Uria oduog pacho. President luongi State House to oduogo. Koseduogo to Muma wacho ni nomiye kong'o momadho momer. Kae to kone ni koro dhi nind odi. Ahero weche Uria. Ochung' e dhode to wacho ni ya, ere kaka danind oda? Ayudo moro e oda. Ka jolweny mag Nyasaye gi sanduku Muma ni kanyo e pap oko. Ok anyal ni. Ing'en joma ng'eny ka president muluongi mokoro dhi nind odi di yie piyo piyo. To nikech Mara is a strong soldier. Ng'at ma kedo ne jolweny mag Nyasaye nodagi. Muma wacho ni ka Daudi wuoyo mondo luoke maler gi e soba, to notiyo gi dhok mong'ere ahinya ni ya Jo-Israel duto mane oseyudo thuolo mar timo limbe e sanctuary. E kinde machalo kamano ne owuoyo kuom temo mar puodhruok kaka ondiki e chik mar Musa matim Julai 14 verse 4. Nofwenyo teko mar misango mane itimo, misango mane pod biro kinde manyime kaachiel gi golo richo mar piny ngima. Ofwenyo ni kare kata sabund high soap mondike Isaya ok nyal loko richo. Yes. Kae to ofwenyo ni ng'ama loko richo en Nyasaye. To kondiko 51 wacho ni ya, kik riamba e wang'i, bende kik imaya roho mari maler. Duogna mor mane an go kane iwara, kendo mi chunya obed gi luor. Daudi ofwenyo gimoro achiel ni gimonego bed Nyasaye timone en ni mondo oduoke mor mokwongo cha. To mondo mi oduoke mor mokwongo chande, richo ne nyaka ne wene mokwongo. To gik motimo ne dongo nikech gimotimo ka achiel kiki mondike Muma, kae to neko bo neko, uterore, oriambo, en gi weche mang'eny combine together. Kae to bedo Daudi ng'at achiel. To kaka noduogo kuom Nyasaye nodwaro mondo luoke kaka Joseph nodwokore chon mondike Tim Jolawi 14. Ji ne puodhore. Puodhruok no nitimoga chon. Eka gimo tinde onge but odong' mar ng'at achiel ng'at achiel. Kendo ni ka timo richo gi jawinjo gi janeno to wadog piny wapuodhre kiwan nikech ng'ama ong'eyo manono chunywa en Nyasaye. Kendo Muma wacho Jeremia 17 onge gima jamriembo ka chuny dhano. Opong' gi tuoche mang'eny. Ng'at mong'eyo chuny dhano en mana Nyasaye. Omiyo Daudi kocho ni nono chunye kaeto richo man kuome to ogolo. Wach mogik man kanyo en ni kik Nyasaye riembwa nyime. To mana obo riembowa mana ka wan owuon ok wadok ndwa puodhre kaeto wewe richo. Daudi ne ok dwar mondo wit paro maber mar dak e nyim Ruoth Nyasaye. Nofwenyo ni ka roho maler onge to onge gi teko moro amora. Bende nong'eyo ni mana kaka nokier mayot no modonjo e richo gi Bathsheba, kamano bende kaka onyalo kier modonjo e richo kendo geno kuome owuon koro norumo chutho. Mano puonyo bende koro wayudo kanyo. Wang'eyo na gik manyiso ler ma Nyasaye ma bende koro watieko godo. Gik manyiso ler mar Nyasaye nyiso ni samoro gimo winjore watim bang' ka wasekadho kenge makuodo wich, bang' ka wasepodho kendo yudo ng'wono, en temo mondo wiwa ne owila ne gima kamano ni ne ok otimore. Paro kendo kuom podho marwa en gima nyalo kelo chuny lit ahinya. Gik manyiso ler ma Nyasaye jayalo. Ka wasefwenyo wach mogik en ni ka wasefwenyo kumwae to mondo wach mayot notimre, wiwa wil gi nyoro. Pile ka pile, don't live of yesterday, yeah. Live today. To kiny to wene Nyasaye. Ang'eyo ni nyoro nyin jakuo mano nyoro. To kawuono to kawuono ke jakuo. Ang'eyo ni nyoro nyewacho ni jamiriambo mano nyoro. To kawuono ke jamiriambo. Ang'eyo ni wacho nyoro jakong to kawuono in jayalo. Opogore. Emomiyo gik manyiso ler ma Nyasaye kondik Proverbs mano ngecha 24:16 wacho ni ng'at makare nyalo lwar nyadibiriyo. To nyadibiriyo chako chung' malo. Kare ok lich ndalo mwalwar. Gima lich en amalo. Bende ng'ato nyalo lwar mokungre gi ume moko chungo nyako chungi.
itenga buru ni to osetimore chaka wuothe dhi jandiko moro ne anyero ga ne jong'wech moko no dhi Tokyo ndalo machon cha Kisumu bende nitie mane ringo kodgi oyudo ka ji oringo kaito kodong last lap mondo tieki to ng'ato duore to gore piny kochungo to ji osetieko ma ji oseyombe to wacho ni ndalo modong' nyaka tim nade nyaka tieki oluoro motieko ma bende wacho nam the way na tiende ni gima nodwaro mondo tieki kaka ji ne luoro jawinjo gi janeno gima kare duong' en niya ok lich ndalo misegori piny bende ok lich gik mosegori piny gima lich en bende ya ma intieno kosechiko kae wach machielo kende maneno kawacho niya kosechungo kamano to ndiko 51 Wesa 13 Zaburi eka napuonj joricho chike ni migini duog iri kaya 14 wacho ni Nyasaye ma jawarwa kik we atho nikech richona eka abiro pako timbeni. Wesa 15 yaw dhoga mondo awuo to abiro paki. Kar gimonego tim jawinjo gi janeno en ni ya opak Nyasaye bang' kosegolo we richo to moloyo dichieng' kod dichieng' kumwalware wachungi joma ng'eny kumolware giduogo geleng ni anasebedo ga ma konga onge kongi mano gir jachien ma tuo na onge tuo ni tuo mar jachien machielo chako wacho ne ya to kawa hulo richowa en tuolo mondo wenwa confess your sins oweni richoni abo wena richona Yohana mokwongo 1:19 gi Zaburi 51 e yo machiek kaka Daudi nong'eyo ni misango ma Nyasaye dwaro en chuny motur kendo moregore weche chuny motur to gi chuny motur moregore kendo moregore tur kendo regore tiende ni ya chuny dok piny ma gin to timo to aja richo to agora piny ta chungo kendo dhi machielo kata wacho ni to bende Daudi ne ok nyal chako loso kendo kethruok malich mane osetimo kuom timbene mabeyo kata ranyisi maber ni jode ne oyudo chandruok kuom maricho mane otimo nikech yiero mare kod timbene to kata kamano hero wesni Daudi nong'eyo ni nosewene richone nong'eyo ni nodwarore mondo bed gi geno kuom yie odiochieng' moro achiel nyarombo madieri mar Nyasaye biro chung' kode. Jawinjo gi janeno kare gima duong' en ni ka waselwar to wadhi kuom Kristo nikech kuma dwa pondie onge makona kuome. A righteous man may fall 7 times. Kisungu rwache maber. Yes. And 7 times he'll rise up. Ng'at makare biro lwar nyadibiriyo to nyadibiriyo chako timamo chako malo Daudi chako malo. In fact Bible history wuok kuma Daudi chief modhi nene polo wana penje to kata kamano mago ok thage nikech mago manyoro mago sekadho wadag makawuono to gi makiny erokamano kawuono gi makiny mano gima nyiso ler ma Nyasaye wach mabende koro watieko godo e jumani wach mabende nwang'iyo nengo mar yweyo odiochieng' ma kawuono tarik 24 dwe mar 7 joma nyien ne gigeno ka Nyasaye bende chako yien wachako wachopo e chenro ne obro ng'iyo biuru ira Mathayo 11:28 biuru ira jogo mojony wan kanyo bende obro ng'iyo nikech kanyo bende wuoyo wechego mago mag yweyo chopa e giko mar lesson kidieny mar lesson chenro pod mar wuoth geno pod dhi nyime kata kamano waidana lamo giko kuom jayalo Wuono man malo wagoni erokamano nikech ber. Waneno lweti jadolo kiritowa. Wakadho ngima mapek to yweyo mafwenyo ni ber en kuomi. Parnwa kuonde ma yweye, golo kuonde maricho mondo bed ma yweye. Paro maricho gol kuom mondo ichweno tich manyien ndalo ka ndalo. Wadak e ndalo ma piny rach, jadolo kendo wakadho weche matek to wan gi geno achiel ni nyalo rekodi. Medwa geno, medwa teko, ruch richo wa e nyimi mondo bed nyithindi. Sabatoni, gi dweni, gi higani, mondo ng'ere ni mentie. Corona oyawa jadolo lor piny mondo mi wachang mar piny ni to moloyo mar chuny gi ringruok kwa ponde butipo mar weche duto e nying Yesu akwayo. Amen. Erokamano ahinya giko mar kidieny ne mar lesson kata puonjruok mar weche matie muma kendo koro pod wadhi nyime chero mar wuoth geno pod dhi nyime ka bende wang'iyo nengo mar yweyo puonjruok mane bende koro iwuok godo penjo mane ma in go medo mane ma in go ne makadho piny kanyo ibro yudo kendo koro ipenja neno jayalogo ni to ang'o ma bende intiere kod bende kata nokiwinjo maler wadhi nyime to kod chenro ni mar wuoth geno awegi gi wende ariyo kae mondo chak wadhorar bang' mae Salvation Heroes Ministers wacho ni Polo Mor kod Livingstone owuok Ugis Mweru mwanamke oduogo kendo wachak wadhi nyime.